Running low on cash to run your business? Keep your business running with One Equity Till number. With your One Equity Till number, you now qualify for a merchant loan. Arwaki chenro wa makawuono mar ohala gi Mwandu. Chenro wamadogo mbaka gi oganda luo mago matio mateke weche mag ohala kod keto mwandu. Machiegni nyinga Lydia Okeo. Timo limbe e bunge Magle kadho ad nam chumbi chula kaka Rusinga to kata mana pinje ma oko kaka Dubai en gino maber. Nyakora Mugajuan limbe gi duto iloso kendi keto kare gi jo ohala mamoko. E chenro wa makawuono Nyakora Mugajuan wagoyo mbaka gi moko kuom oganda luo mosebede lai manyime e loso wuodhe kod limbe mong'ere kaka tours and travels. Kaka pile ne watwa kod gi mondo winje ni to ne gichako ohala ni nade to nyake sechegi ohala ni chal kod gi nade. Nyinga en Ben Makambo Milulu. Anjanya kachikadianga nyekwere. Anjalonye weche mag limbe, yani tours and travel. Olinga poki chako nyaka dhi registration of companies. Kapok idhi gi nying adek mag nying midwaro. Koro gidhi timo search. Ka gido ka nyingi no chal gi nyinga machielo ko ni ma ok inya biriji ng'ato nosekawo ma. To ka gido ka nying no ng'ato ongego timi koro anadhi gi nying adek lakini nying adek ne berte koro nadonga achiel main business tour and travel. Kise ka certificate to ibedo gi pin ticha kibedo gi certificate of good conduct tik sirkal dwaro mang'eny. Koro magi kisebedo go to nyaka dhi yaw bank account nikech koro en company ma inyal mitich kata gi kambe madongo kata gi sirkal nikech to ok nyal ket ka pesa nyingi nyaka ibed mana gi nying company ma ka gicha wuok to gido ka adier en gima registered koro en gima ji onen. Koro mano e gik ma sirkal dwaro e kinyalo yawe. Gari monego tigo weche mar tours en van bila ma wan go ni to gi Land Cruisers. But it depends gi wendo ni odwaro Land Cruiser koso dwaro van. Koro kwase winjo wendo kech van beche ok tek ahinya, Land Cruiser beche tek. Koro kwase winjo kaka wendo dwaro to mwamiye. Land Cruiser odiochieng' achiel onego dhi gi 25,000. Kidhi yo Masai Mara. Koro Masai Mara kwa tiri nyaka bed 3 days, ok nya bedo 1 day. Ko wuok kawuono to mano waluongo ka traveling day. Koro kinye ma wabede park maber. Kata the next day en chiemo kuro waduoge. Yes. Makapo na wuok di for 2 days to gimeneno malongo onge watimo na tiji riembo gari dhi giduogo. Nikech po wuok wadhi chopo lunch time. Lunch time po wuok wadhi kodi game saa 10. Saa 10 no kwa tim kodi game no saa 10 gari dwa wabuog oko. Onge gimeneno mang'eny. Koro kata kwa teri dhi neno crossing ndalo immigration. The other day is the best. Kich mano kuro wuogo kinyi to wadhi nyaka kucho mwane immigration ka gigo kalo. E kibe wuok e mor. But ko wuok wene wad Nairobi kanwa ringa turu wadhi adhiya ok dhi neno gino maber. Koro wanyalo teri 2 nights 1 day mane maber matin mogik. To kidwa less than that to ok ber ahinya. To kama chalo kamae to wanyalo charge 17,000
kaka Ramogi National Park kai. Kichen kama chiegni. Ber masana ng'eny nikech nyithindo dhi skul, wanyalo chiemo, wadak, gik ma ji timo te anyalo timo. Onge gima ok anyal timo nikech achalo ng'ama atiyo. Kato en tich ma koro en tija wuon, anyalo time sa madwaro, kata an dala anyalo time, kata an kure anyalo time. Nitie kata ndalo moko ma jana an dala, tatime tich ta an dala. Awaro ng'ato dhi kawo airport kawilo maka to timore atimo. Tingine kana en mrandi kacha tini midwari sano. Kuro advantage ma en go ni anyalo time kamoro mantie motire te maber kabisa. Gari ni ok nyal riembo maonge gimoro TSV, tourist service vehicle, ok PSV, ok mariembo matatu cha. Ng'ama riembo matatu ok nyal dware gari. Melo en TSV, tourist service vehicle. Kuro mano gima nyaka ibedgo. Nyaka ibed gi good conduct. Nyaka ibed gi barua mowuok towards regulatory authority. Kuro barupe ga tewa bedogo. Kaka wan professional tour guides, ok wanyal chopo but gino machiegni. Wawe any distance. Kata park be yika, even any distance minyalo nene go from kata kama yente nitie. Ok inyal chopo bute machiegni. Nikech gimoro makata mana gweno kichopo bute nyalo gwari. Kuro legi onge mager gima ok ger. Kichopo kode machiegni to nyalo nyisi kite. Kuro imi distance, imi room ne. To be daka kode maber. Kichopo bute to mano nyalo interfere kodi. Lor boko yienwa. Emo mino ringo geche ma wigini nono gi. Kuro wendo chung to neno gi jage piny. Kuro kiringo gi small cars to kinyal neno. Kibro chune yao dot. Mano is unprofessional. Kuro ke yao dot yun nyalo donjo. Nikech leno kudwa neno dhano gi wangi. Kinyono piny to ngene dhi interfere kode. Kuro miyo ineno mana gini ka ine gari. To nitie picnic sites kama kuro wabudheni. Ka you are allowed. Kich gimbe ka kuro ginya bire. Ohala ni ber, to wodoro ng'ama chunye be ber. Nikech jomoko inyalo tudri kode michulne pesa chuth. Ka gikar koro loro simu. Omiyo ni wan gi tich matek kabisa, idwaro nobed gi gik mang'eny. Koro kidwa ya ohala nyaka bed gi gigo, to nyaka bed ng'ama honest. Makata wendo mikia, nyalo kata oro ni pesa simbi chuth. Ma in ibro makawe, to en pok noneni, nyingi mowinjo kaka winjo nyingane. Mane gima dwarore. Tok ni ng'at man gi tamo kata koseone pesa, in ng'at mabe o keep time. Tini dwaro time. Dongo yudo ka chopo kacha. Nyaka kuongnu. Wendo konego bini riti. Makata ka ndege biro, to wendo yudo kisetele ndege. Molote kawe. Samitere be nyaka miye sama allowance ke jam nyalo mneno. To kikyo ni jam nikech ingine jam nitie. Koro nyaka ichiw allowance mag jam and everything. Wach mogi kanyalo kwaye auto nagi, ginyiyo nagi manena. Ni ka giyie, ka gidwa dhi e safari, to gi tud rekoda mondo mi ambe gigera kaka wuodgi. Nikech duto makambe madongo timo ga benda timo. Number 90739 430 217. Kata inyalo ndiko na email bmilulu@yahoo.com. Kata Facebook Bisrib Tours and Safaris.com. View Travel en kambi ma ng'ado ne ji rieko e yore mag wuoth gi limbe. Limbe en gima oa chon.
ji ne limore yore mopogore opogore, yore mor, yore lit, yore support, yore mora mora. Koro View Travel obiro donje thuolo, oyudo thuolo mar ng'ado ne ji rieko kaka inyalo jolo fuki yore mag limbe gi yore mag wuoth. Koro ka ng'ato dwa dhi wuoth kamoro, kidwa dhi yore mag mor kamoro, idwa dhi Rusinga, kaka Rusinga dalawa nigi kuonde mang'eny milimo. Kisumo kidhi nitie kuonde mang'eny mag limbe. Mombasa ji mang'eny. Koro View Travel biro to nyisi ni kapo nudwa dhi wuoth kata limbe makama, wami gik milongo ni packages. Koro waketo ni wuoth, wachano ni wuodhino. Koro kibugo ni idhi Mombasa, tikiani koro itimo koko dwa chako penjo ne awa. Diani nigi kon mane. Ang'ome koro View Travel ema ng'ado ni rieko kuom gigite to chano ni wuodhino. Mane gima View Travel timo. Koro kidwa chako ohala kaka mae, nikech customers niga diere ni idhi book negi hotel, idhi book negi ndege, idhi book negi matoka matere Migori ka Kisumu, Magori tere Homa Bay ka Nyamira. Ka gin ga dieri kuomi, adiera no e gima duong' molo anything. Mar ariyo, nyaka ibed gi jotich mochiwore ne tijino. Ni nyaka ibed jotich mochiwore madwa ni giti ne customers gi chunygi duto. Mar adek, nyaka ibed gi thochi. Thochi no e gima duong'e moloyo, maduong' kabisa. Nikech nyaka ibed gi gima iluongo ni networks, tudruok makare ma in go tende duto, in gi tudruok makare gi ndeke, in gi tudruok makare gi weg nyamburko. Koro tudruok no duong', jotich mochiwore gi adiera ma customers nigo kodi. Pogruok mar kinde mag limbe ma seche moko dho wagunda luongo ni peak hours, off peak, high season, luwore gi kor lwasi manitie gi chenro moko be mopogore mok ni kata limbe ka. Mokwongo, nitie season moro maduong' milongo ni Christmas. December kae ji jathoro ga dhi limbe mang'eny. Koro kanyi lunga ni peak season. En sama ji dhi limbe mang'eny, en sama ji ni thuolo kabisa. Koro December kae bedo ga sama bookings ng'eny, ji dwaro book limbe mang'eny, ji dwaro book wuoth ng'eny. Machielo en loro kata yepo mag sikunde. Nikech ji jathoro ga wuotho gi nyithindegi. Koro iyudo ka sama sikul olor, yudo ka wan gi bookings mang'eny nikech familia dwar ni mondo gidhi giburo deka Mombasa, gidwa dhi bayo Imbo, gidwa dhi bayo Rusinga. Koro yudo ka ka bookings ng'eny e dierego. Koro magos peak seasons. Kapok yawo ohala mar wuoth gi limbe ni, nitie gik ma sirikal be nyaka dwar kuomi kapok omi lesen mar yawo kambi kamano. Mokwongo nitie board miluongo ni Tourism Regulatory Authority. Gin nyaka idhi kanyo ma gipuodhi, ma gimi lesen ni in gi thochi mar yawo kambi makama. Tourism Regulatory Authority iluongo ni TRA. Devolution ochako kelo gimoro ni county. County ga county nigi chikegi, nigi bylaws magiketo. Koro nyaka ibed ng'amo ng'eyo ni county ma Kajiado dwaro kama. Kadwa tero ji wuoth e county ma Migori magi e dwachgi. Kisumu wacho kama. Siaya wacho nang'o, Homa Bay wacho nang'o. Koro nyaka ibed ng'amo timo research mong'eyo ni county wagi nitie chike moko moket kanyo nikech county ka county dhi kapogore. Nitie counties manegi kuonde milimo mang'eny. Nitie counties moko ma kar limbe go be onge. Kaka View Travel wan gi packages mopogore opogore. Kuonde ma ji thoro limo mang'eny e Kenya kae en Masai Mara. Masai Mara ni yudo ka kwachomo dwe mar 8 yudo ka ji nikech nitie le madar madhi Tanganyika maduogo koni. Koro ng'eny ji ohero dhi Masai Mara. Masai Mara nitie ka, Mombasa nitie kae. Koro Mombasa tina poa ng'inji nitie Kilifi, Diani,
Mombasa chulo wuon. Rusinga sani ji dhie mang'eny, counties of devolution oyao otemo timo marketing mag counties wa makaluo. Rusinga ji dhie mang'eny, Kisumu be ji limo mang'eny, Lake Kanyabolie Siaya be ji dhie mang'eny. Kaka View Travel waketo gigi te watemo ng'ado rieko ne customers wa mapenjo wa ni yawa ere kama nyalo dhie, nikech nyaka be wakoni ka dwe mar 8 rom nyaka wakoni ni yawa sani to koth chwe mang'eny ei Kaluo, sani koth chwe mang'eny Mombasa, ok idhi bedo a good atmosphere. Koro mane rieko mwatemo ng'ado ne customers wa. Kaka View Travel wane kambi mokwongo machiwo direct flights, ndege ma Kisumu nyaka Mombasa direct, nikech wan gi tudruok gi weg ndeke gi. Koro wanyalo timo ni booking e ndeke gi, wanyalo book ni geche ma nikech ng'eny ji ka dwa timo limbe ka Kaluo ka kadhi Mombasa, ng'eny gi ne hongi dhi Nairobi ka ging'ad ndege madhi Mombasa kata yod bus madhi Mombasa. Kaka View Travel wamiyi direct, wanyalo goli Migori nyaka Mombasa direct, wanyalo goli Kisumu nyaka Mombasa. Koro obed ndege obed geche, wan nyaka gi geche magoli Kisumu nyaka Migori, kidwa dhi Mara, dhi limbe kamora mora Arusha wa Mwanza, wantie kaka wan gi tudruok gi weg geche, wan gi tudruok gi weg ndeke manyalo timo ni kama. Ka wuok e Kenya kae, ng'eny ji dhi Seychelles, ji dhi Dubai, mago duto wan gi thocho mar booking ni mondo wakoni ni ere kama inyalo dhie miwinjo maber. Idhi nyaka piny mar Misri, Israel ji dhie mang'eny nikech joma dhie pilgrimage, joma dhie Jerusalem ng'eny sana manie vikundi mag din. Ji thoro ga dhi Jerusalem mang'eny nikech kanye mwacho ni nonyuole Ruoth Yesu Kristo. Koro yudo ka jo Kristo mang'eny ohero ga chokore mondo gidhi. Mago duto wanyalo pango ni kaka View Travel. Jo Islam be dhi Mecca. Mago duto wapango kaka View Travel. An kum nyinga iluonga ni Calvin Wamiganda. An jaseme to koro kama wantiere ni kama agoya lam. Gima dwarore nyaka ibed gi office manyangafu, kech jok ma travel ok gin jok ma ivi gin jok ma gidwa ng'i location ma intie. To nyaka ibed gi registration mar company, kibed gi like county permit, ntiere kaka riwruok machalo kaka TRA, machalo kaka kata so magi process ma nyaka mondo ichop kuonde go nyaka ibed ni intiere gi gimiluongo ni experience mondo iyud gigo, but registration inyala timo. Chano ka chako gi pesa ni seche moko kinyiso ng'ato ni chak gi $1 million, obro chunye bro jok. Ing'e gini en passion. To ka anyalo nyiso ng'ata matimo gimoro ma dwa timo gimoro, nyaka tim gimohero. Kech ko kitim gimihero to ok inyal satisfied the people, jok mitiyo godo. Ok inyal satisfied jok mabiro nyiepo. Koro nyaka ibed ni hero gini mondi koka ichak time. Koro kisehero to bro dhi smoothly. Advantage mantie and like now ing'eyo sani kaka koro opportunity moro wuok, maybe ng'ato ger hotel, wach kata ni hotel moro ger Zanzibar, ng'at mikwongo luong mondo dhi one hotel ni en travel agent mondo usi, nikech wan ema wan jo uso. To ka wadhi kuchocho ok wadhi ni watiyo gi peswa, ichulonwa ndege, ichulonwa transfers, to wan wadhi wa sample, wago picha, and then koro wabiro to wauso ne customers wa. Disadvantages en mana ni seche moko you have to convince client mondo convince customer mabi makoro nyiewo product ni no ok yot. Me convince customer kech chiro duong, chiro lach, koro
ka chiro lach nyaka ibed ng'at ma paro sana. Advice manyalo chiwo ne ng'at ma dwa venture ana kaka nanyisi ni nyaka ibed ng'at ma nigi passion, nyaka ibed ng'ama dwaro mokwongo. Ing'eyo kaka idwa to ka in ng'ama donja ni adwa timo biashara ni to you can't succeed, but nyaka ibed ng'at ma nigi mohero gi tours and travel. Nyakoromo gajiwang kapok okawo yueyo e chenro ni mar ohala gi Mwandu. Samoro nyalo bedo kod gombo mar ng'eyo kaka inyalo chako ohala ni. To ka intiere ohala ni, bende nyalo gombo ng'eyo kaka inyalo bere. Kapok ichako ohala ni, nyaka ine ni bedo gi ng'eyo kit ohala makama inyate yo tiegruok kaka yor neno ni tayo chenro ni e yo makare. Nyaka ine ni bedo gi omenda moromo mano mar ng'iewo nyamburko kido ma itiyo go e ohala ni kod mano mar ndiko jogo manyalo konyi tich. Bende nyaka yier nyingo hadino kendo indikri apis piny owacho. Nyaka imany lesen ma yieni timo ohala ni apisi mar piny owacho. Kapok yudo lesen, nyaka itero pande mari apisi mag piny owacho, iter pin mari, oboke manyiso ni in jaratiro kata certificate of good conduct kod nying kambi mari apisi mar piny owacho mondo miye ka yud puoth mar chako ohala makama. Dereba mariembo jotim limbe nyaka bed kod lesen mariembo nyamburko mating'o jotim limbe. Kaka wuon ohala, nyaka ibed kod yore mong'ith mag lando ohala ni koting'o kor mbui kaka yorno ni iyudo welo kendo ohandi odhi mbele gi gerore. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suri machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola ki ng'wei. Gitera ka. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Luogi mi wachono. Anakwai mondo ini wondri in jaudi. An jaudi. You mean to say husband, right? Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. E kar timo limbe ma Nairobi National Park, waromo kod Toby Kirigo, wuod luong matedo kendo uso chiemo ne jolimbe. Ohala manochak kod min mare motisi ni The Magi Stomach Clinic. Min mare nowene ohala ni, kata kamano kinda mare osemiyo ohala ni odongore. Nyakoromo gajiwang, Toby Kirigo en ja ohala wa mar juma. Okay, aniluonga ni Toby Kirigo. Aja sako bondo, sako kowak. An kai Kenya Wildlife Service. Wauso nigi chiemo e Magi Stomach Clinic. Magi Stomach Clinic nochakre kae higa mar 2007. Minwa manochake. Minwa miluongo ni Magi. Koro mane nyinge. To noneno ni ji nigi shida mag ich, kech. Koro waneno ni wanyalo
provide the solution. Waluonge ni Magi Stomach Clinic. Ma ng'at man gi shida mar kech wathiedhe ka gi chiemo mamit. Chiemo moted maler. Yes. Ng'ama dwaro nyalo chako tijni otimo na research mare maber kama nitie customers nikech chiemo nigi customers. Ohand chiemo jibi nyaka chiemo. Koro kinyalo tedo chiemo maber, king'iyo chando chiemo maler, chiemo ma ji ohero, to jibu mana chiemo. Kitimo research ni mido kama ji nyalo chieme. Koro ng'ama gombo chako ohala ni ok en ohala marach. En ohala mosepuonjowa family wa wate. Emosache masani mwadak godo. To waban gi families. Kata be wakonyo go mama kapod en dala. Koro en ohala maber. Midhiero masaneno kae en mana ni kaka bech gik moko medore. Koro ka ikelo chiemo kae kimedo bei tido ka customers buok kendo gipunguka. To mane masaneno kaneno. Koro samoro balancing no bedo matek. Lakini Nyasaye medowa neema. Kaka ne mama weyona osawe koro en goduchi ariyo nyaka ncho wenwa. Koro an gi lek mar endeleza branches moko mondo wabed gi Magi Stomach Clinic kaka obed kaka brand. Wawuog national, wawuog game park ka, wadhi nyaka oko, wabe wayolo nyaka e town mondo ji oyud chiemo maler. Nikech kiwuotho oko to yudo chiemo moted maler, maonge spices, gi mo maler tek yudo. Jomoko chiemo kamoro tido ka giduok ka igi okagi, lakini mano shida mapok wayudo kanyo kanini. Mapiyo piyo nyakoro Ramogi jiwang' ateri nyake chirni ma pachoka mondo warangie bech chiemo mopogore opogore. Mae makelo wa giko mar chenro makawuono mar Ohala gi Mwandu. En geno mara ni medo puonj makare kotenre gi mago mamanyoni e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. Tudiko da kendo jimo manyien e seche makama. Wamed goyo mbaka mago makino dongruok kaka oganda lu. Oriti masani nyinga Lydia Okeyo.